Dichuo moro onego wuode ma jahigni 4 ka nomiye sum, ka bang'e no to en bende nomadho sumono e kar dak mar YMCA e kar chung' od bura ma Nakuru North. Min nyathino olero ni gima kamano nokel kod ywaruok mosebedo e kindgi kuom kinde malach. Ringre ji ariyogo noyud okinyi ma kawuono katok ka jirande ma ok osebedo ka nenogi kuom ndalo moko fwenyo ringregi. Obila nochopo kanyo kendo nonro mar nono tho ma kamano dhi nyime. Sasa wakati ilifika masaa yake ya kukujiwa ndo nika notice masaa imeenda, nikapigia mwenye kumleta, akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. Sasa nikaanza kupigia baba yake, hakuwa anashika. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado ako na afya na bado ako na maisha marefu. Angekuwa na utu kwa ule mtoto. Inauma sana kama mzazi. Hata huo mama kwenye yako bado ako na ile uchungu. Haezi, si rahisi kupoteza mtoto na bwana. Umejua, najiuliza saizi ilikuwaje mpaka mtoto, juna, mtoto alienda akachukua shule ndio akakuja na mtoto huku. Sasa mama kufuata mtoto asubuhi anapata kama wamejinyonga.